budget mana kaka iwacho to migao mar somo ni ema yudega omenda mal kore lach ahinya ting'eni sirikal kende ema go budget gi pesa moonge go ing'eni samisa yudo pesa kore kigo budget modong inyaga mna wacho ni kapo na yudo tabro timo to samisa yude lweti kapok kori luongo wa madho sup tikwongi kone jomufangano ka ni maber jaduong chaka ni maber nyamfangano bende ni maber e ot tika kore ka iluongo wa timang'o wabo serikal to samuonge no to semna chiki ni unang'u bi umada usemna chiki ang'u bi to onge go kore ka chopo sama gima onge samuse bet makoro nyakwar pereso zulungo kubwa baridi Fred bendo gwereni na iski ubutatu isipite utatu to ini bendi seko nina kok bila sukari tani benda lungo flask na marakwar mare chai to kore ka gini poko biro wasecha kumetho to gini poko poko donje mpesa ni koro ngwacho koro ichako kani to kora ngwatim nango kore kichako go simu atito in gadi kanyo orna so mane makosa ma serikal timo nigi go budget di pesa magionge go kose go budget mose wachni sikunde wabro miyo kama kore kichako manyi pesa mane makosa mokwongo to ken makosa nikech piny mangima duto kamane kaka serikal timang'o watiyo koro en ni igoyo budget to in gi geno ni pesa ni bro timang'o ibro choko to ang'e maber ni kuom higni karibu 4-5 sani nyaka ne covid chakre choko mar serikal osuru poko bedo maber nikech serikal itayo ng'enyne gosuru to gi hola osuru mang'enye to ang'e maber ni covid nothiro hala covid nomiyo ji mang'eny owicho tijegi ma tijegi ng'enygi poko timang'o poko duogo kare ting'ene serikal to poko review pesa magitere schools mondo giwacha nang'o ni gini timore mar ariyo serikal sama gigo budget ma capitation ni nitie gimiluongo ni inflation mang'iyo kaka bech mwandu mitiyo godo chalo serikal pok noketo ga gini into consideration ndalo moko nwago mbaka gi Kileme Mweria manen jatend migao jalup jatend migao mar somo kendo chako bedo advisor on education ne State House no wacho ni negiri timo report mane wacho ni kapok ogo kwand capitation ni to ging'iye ni inflation nikech bech oduma gunia achiel sakwa wasani opogore gi bech oduma gunia achiel Kitale nikech Kitale gipidho oduma bech oduma yot sakwa wapidho oduma to mna michamo minyiewo ma commercial ni onge koro okinyal wacho ni go bei secondary school to gi St Patrick's 10 bro nyiewo oduma bei machal mano gima serikal oserem time ang'owa e weche mag capitation king'iyo nitiere gwenge ma alot mar ang'ina ni makabich ni iuso mana siling 3 to kwa biro Kabondo Ramba kacha tibro yudo ka ng'ina miuso molo siling 3 kucha en mana siling 100 kata kodhi matracha ahinya to 150 so serikal onego benego kwano gi kapok gioro pes capitation to maduong'e mogik VOJ mama kosa ma serikal tema ahinya en ni pesa ni ok ore e samo winjore nikech gima wacho ni serikal go kwano gi pesa maonge to samo kore pesa mowinjore to janyuol emomiya wacho ni seyo gwang' tiseyo gwang' janyuol ma chulo suru ni to noseng'e ni an nasechulo osuru pesa onego bed e skul janyuol ok dwa penjo janyuol ok dwa ng'eyo gima timore e sikul nikech VOJ mondo pesa ni chope sikul samo winjore janyuol nyaka koro kaw responsibility mare mar ng'eyo ni to capitation ma en osuru machuloni dak osechope skul ang'o gang'o ma janyuol nyaka tim janyuol nyaka kawa nyathine to koni anabet gi nyathina dala ka pesa onge sikul nikech odhi timo ang'o ibet gi nyathini dala to ka jonyuol duto owacho ni nyithindo milion 100 gi wiye manie sikul ok dhi sikul nikech capitation onge to serikal bro manyo pesa ni mayude e samo winjore ma ore sikul
nikech mana kaka